not believe. Nok ma pi biro medo kwa kamoko kuomwa kuondewa kara kuonde mag dak manie boma ma Homa Bay kaluwore gi kethruok mar odundu ma osebedo ka keyo pi. Yangore ni odundu go kethore kuonde ma ilose apeyni matindo madonje bomano. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, kambi mochung' ne keyo pi e kaunti no Mawasco wacho ni giseyudo lal ma ok tin ne shillings milion 20 nyaka ne gedo mag apeyni go chakre. Gedo mag apeyni matindo madonje boma ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime kuonde dak mopogore manitie boma no. Gedo ma bende oseng'uko chenro mar kepi ne jopiny yo mowinjore e moko kuom kuonde dak manitie boma no. E apeyni ma gedo ma kamano dhi nyime, odundu mag keyo pi ne jopiny ochodi oko, kendo odundu mag keyo pi go eko kethore mok nyal keyo pi ne jopiny. To seche muloso wang'ayo tung'iyo kaka ung'ado pipes gi seche mung'ado gi ginyalo miyo ji sida, jok moko koro koso pi. Koro ko wang'iso chon kamano tunyalo ng'eyo ni pipes gi jok moko koro ok yud pi e utegi, jok ma koso pi mang'eny. Shida ma wan go en ni ndara ber kendo loso ndara wamorgo nikech mano maendeleo mar gweng'. Lakini pi ochodi masani kaka pi nyalo choponwa kuonde ma wantie mondo wakonyre gi pi. Wawinjo matek mokalo nikech pipe ochod kamoro amora mane lose ndara. Koro wakwaya ne jotendwa mantie mano wayiero ni mai seche ma gimbe ginyalo bedo machiegni mondo gimiyowa kata yo moro monyalo konyrego kapod iloso ndara. Kambi ma ochung' ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay yo Mawasco wacho ni nitie wegorak moko ma osebedo ka chodo odundu mag pi gi wang' teko kendo ok giluw chike mowinjore kendo ma osemiyo giwito omenda chiegni milion 20 nyaka ne chenro mar gedo mag apeyni gi eko chakre. Contractors momi migawo mar payo ndara gitimo maber kendo keto apaya maler gogi lam kata miyo gibedo kuonde manyalo miyo wuodhwa bedo mayot en gima ber. To e thuolo ma gitimo mano ok gimiyo luor udundu mag pi kendo udundu gi gikawgi ka gik manono. So e thuolo mang'eny yudo ka gin ka gichako tijgi to gimuoma giyiecha gichodo pipes wagi. To waseringo mwa bedo kodgi piny mwa nyisogi ni japiny dwaro ndara, japiny dwaro pi. Koro e thuolo ma gitimo ndara gi to gibiro irwa, wawuoyo kodgi, wabedo piny wasiemo ni kuonde modundu wago oluwo mondo mi sama koro giloso wang'ayoregi to kapok gichako to wanyalo daro gigi, waketogi kama owinjore. Migawo mar pi e kaunti ni wacho ni wegorak maloso apeyni go onego ti kodgi kanyakla kapok gichako chenro mag-gi mondo kuonde modundu makeyo pi okale ogol oko kapok gichako gedo mag apeyni to mano ok osebedo ka dhi nyime kendo ma osemiyo gi lal maduong'. Giwacho ni wegorak go onego bed ni kawo ting' mar loso kendo odundu mag pi bang' ka gisetieko gedo mag apeyni go. Iyudo ni pesa miloso godo gigi mwatimo godo pigi wuok mane county, wuok mane national government. Pesa ma giloso godo ndara go wuok mane county, wuok mane national government. So sach ma giketho gima noselos ne japinyno to wasenyisogi ni en makosa nikech magi gin pesa manosetiyo. Koro ka wachako tiyo gi pesa loso gima noselosi to miyo pesa gi koro ok tigodo maber. Omiyo watiyo matek mondo wami jo Homa Bay to gi kuonde mamoko pi to gima chando wa mogik ni ka gisechodo odundu gi to giduoki kendo bedo gharama maduong' en pesa mwaonge go. Omiyo akwayo ni jogo duto maloso ndara kapok gichako kunyo ndara nyaka gimany ofiswa moa e ofiswa mondo konygi timo survey mondo ging'e ni kae odundu ma kama owuoke matero pi. Omiyo gineno kaka gikonyo mondo kik giketh ma. To magiseketho bende wakwayogi. Omiyo kata sani adhi wuoyo gi nyawadwa mar Jarods mondo ne kako konyo mondo odundu go duoki jopiny obed gi pi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.